Machiegni migago nyinga Milton Ochieng. Duol mochung' ne yiero kod keyo pacho ka IEBC ogo jochung' mar ma ochung' kar kende Philip Nation Aroko kod jachung' mar ODM Boyd Were fwai mar $1,000,000 ng'ato ka ng'ato kitudogi kod tulo mag siasa mosebedo katimore ka chung' od bura ma Kasipul. IEBC okoni pesa no nyaka chule bwo seche 48 nono to okang' mar chike biro medo kaonegi. Duol no marango ketho kod ng'ur mochuo e kom kod alutalala Mukwana okoni komiti manono Aroko kod Boyd Were oyudo ka ji ariyo go ni kod ketho mar siayo tulo mano kelo tho ma ji ariyo. E ng'eto mare IEBC ogolo chik ne jochungo mondo lure gi chike mag seto ombulu mar neno ni onge ng'ata ng'ata munyayo tulo. I just want to state here that myself, I've been a peaceful man since I started this campaign in 2023. So I still keep it peaceful. I've signed this document bearing in mind that if I do anything that is opposite, the circumstances that will follow may not be favoring. But I don't fear, because I know I'll keep it peaceful as I've been always. I've signed the Political Decency and Peace Charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. But I want to reaffirm my commitment to advocating for peace in Kasipul.